KEMSA ikuwe ni shirika ambalo ni ya kujivunia. Wamulo sani weche mag telo kuma jatend migawo mar lony manyasani Eliud Owalo okwayo tend kanise mondo onywak kit chwech duto e telo mar kanise kendo neno ni mine oyudo thuolo mag telo 30 ewi 70 mano kaluwore koda pend chike mapacho ka. Kanoloso gi jotend kanise mawuok Nyanza dala ne Asembo, Owalo wacho ni kanisa kochako miyo mine kombe mag telo to biro timore kamano bende e thuolo mamoko mag telo nyaka e siasa. County Commissioner Masia Jim Njoka okwayo jotelo ma kanise mondo bende ogol pachgi ne aput manochuogi kod piny owacho manono kaka itayo utelamo e pacho ka mondo gin bende duongi ochop e lipodno mibiro chiwne jatend piny. Talks about 30-70. Us in government we want to do 50 what? 50. I want to challenge you, the church, also mainstream gender within the church. So that in the top echelons of the church we should have more women leaders than men. It will send a very, very good signal. Okay? It will send a very, very good signal that the woman is today taking her rightful place, not just in government, but also within the what? Within the church. That will be a great impetus towards what? Towards development.